Ai, yawa, wan chenro mag batiso nwatiko chon anena. Wan mae kaka wadonje piga. Wan pastor ok nya sowe pi. Osowe pi to pi de bath dalawa. Lake Victoria is nyami. Nanena. Yo, aluokora aluoka mos. Denda te. Ana onge gimoni pi an chak ole denda ni mano batiso. Bwana an wase batiso wa. Kendo mera. Nyor komedi kae. Ne wasetimo baptism bwana. Koro nanena yo. MC Malas. Yo mara tare akoni ni mae MC Malas subscribe for me. Kapok subscribe. Tema ne matek subscribe. Duongo koto bwana. Uchopo ngota mor kodi ahinya. Johera mag MC Malas. Tafadhali subscribe. Tell them, those of our friends who do not know anything about us, tell them about us. We are moving. You see? Ai, mate, wanapore je Turkana walokore gi pio kombe. Wanolokore marach. Nana ka walokore mayom. Ani yo MC Malas to the world bwana. MC Malas. Amata chwore no tho man nikech noko ohero pi. Pi mina ni miyo dhi chwone amata nok mi ga chwore. Min jaki. Ok mi chwore pi. Wan ohero pi. Ohero pi.